ibro bed ka itimo. Naneno ka oganda ma pacho ka nitiere koda paro mopogore opogore. Keni Wendy in paro mane madisim kodende kod wach mar nade komo bende ochako chier kendo. Kaipa winjo ni winjruok makama na okete tema mane dwe mar adek mano mar higa mokalo. Dweche buora osekadho. Akeni korka kori ineno wach nade koni nade. En wach motelo ne weche mag siasa nikech wang'eni yiero maduong' bende okayo. Wadong' mana gi dweche 15 kende. Inene machal nade? Korka wach mar dhir jopinyno. Mano to en procedure mano apani nonego beni gisitime chon. Kasani ndalo mane wach broad based no chako to 10 point agenda ne biro machane June 2024 ndalo mane wan gi protest mek Gen Z ka. Koro sani wan e 2026 wasebedo gi report to Kenya ka wan gi reports mang'eny making'iyo gi gina reports maber, wan gi wako report, wan gi kana report, wan gi bomas reports gi be gin gik moko ma itimo ga matieki. Tang'eni mosenindo baba en ng'at manotelo ne wach 10 point ni bedo no onge ang'eni nitie structures jok manowene tich mondo ging'i weche jok mane nie structures mar 10 point agenda gi. Koro sani ka gidwaro ni koka gidhiri jopiny, I'm very sure an gi geno ni jopiny gin gionge shida gi demands mantiere 10 points go. Onego beni giniso wani yare gigi ne chaki nyaka sani ang'o ma gisitime progress mane mantie nikech wachalo jok ma make step achiel wadwa dwele wach ni kapo matin to koro wawuoye wach IBC onego beni prepare for elections. Koro every circle wabedo ga gi reports mang'eny gi progress osechopo kure nikech magi man noko chaki nyoro public participation gi degitimo as the first activity ndalo mane koro gikelo wach 10 point gi giwacho ni wan gi proposals apar to jopiny wacho nade wach ni and then gi consolidate. But sani koro it's almost 2 years koka giparo jopiny ni kare jopiny bende nigi wach agenda go. Koro naneno ni gin giniswa ni progress mane gitimo to ang'o ma gitimo mopogre gi dhi winjo pach jopiny wan onge gi shida gi 10 points. In fact giber ma kane ginyatimo gi nyoro de wadhi mbele. Koro naneno ni is a waste of time. En gima ber lakini osekalo gisa. Onego beni sani wa focus on other things ni kaka gigo progress mar implementing gik mane gindiko nikech giber o gin gik maricho. Onego beni sani gimiyo wa report ni gisichopo kanye tang'o mane gisitimo to what are the challenges mamono gitimo gigo. Sani kwa wuoyo about ODM sani koro ero gidwa wuoyo gisichako wuoyo gi UDA. Kopo ni magi gik mane gitimo ga chon mandalo mane gidonje broad based ka. They had demands mane giketo. Koro sani kopo ni gidwa wuoyo maybe wach koro chung wach koro mar chung ndalo siasa ma presidency. Onego beni koro mano is agenda moro ma koro gi prepare but koro wach nad koni aneno ka is long overdue especially wach mar public participation osekalo gi sana.